ambazo zinaonyesha ya kwamba hao ndio harisi ambao wa kununua hii tunda la parachichi. Ka wadhi nyime yudo ni luoro koro nitie kaluwore gi medruok e kwan mar nyithindo ma ong'ol miwito e kar dak ma Juja e kaunti ma Kiambu ka nyithindogo koro ichichgo ni ya e pinje ma libamba. Laktar Marion Murumi Karimi man kod kar jot mar nyithindo mong'ol ma onge miechegi wacho ni kwan nyithindogo koro medore ka thothgi gichich ni wuok e piny libamba ma Tanzania. Laktar Marion ma sani ni kod nyithindo maromo 177 man kod ng'ol mowuok e kuonde mopogore opogore wacho ni nyithindo ma ong'ol go ithoro tiyogo e yore marach ka jomoko tiyo kodgi e yore kwecho e apeyni. Nowuoyo e kar lamo ma Worldwide Ministries e kar chungo od bura ma Juja kama nobagie nyasi mar goyo erokamano bang' kanosidhne ogudu gi mbalariany ma Breakthrough International Bible University kuom higni 17 mosebedo korito nyithindo ma ong'ol. Jonyuol koro kwa mondo kik pand nyithindgi ma ong'ol to kamano gitergi e sikunde ma opogore opogore. Kwa watoto ambao wako na ulemavu, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho tumechokiona ni kwamba wazazi wengi ambao wanabarikiwa na watoto ambao wako na ulemavu wanakosa ile tunasema capacity. Unajua, mzazi akipata mtoto anatumaini mtoto ambaye atakuwa kama wale wengine, lakini hawa ambao wako na ulemavu wazazi wanakosa kukuwa na ile capacity ya kuweza kumtake care. So unapata wazazi, kuna cases mingi sana za neglect, abandonment na cases tofauti mpaka defilement ya watoto ambao hawawezi kujiweza. Hao watoto wamepitia mateso mengi na ndiposa wanatupwa kwa mitaa, na kwa sababu wale watoto tunachunga sisi wanarokotwa katika mitaa ambao tunaletewa na tunafanya kitu inaitwa rehabilitation, na tukiwa-rehabilitate tu wanakuwa watoto wazuri. Na hiyo challenge ni kwa sababu wazazi hawana njia ya kukaa na hao watoto. Kiomba pia kama serikali inaweza kama up na rehabilitation institution in the counties, in the sub counties. I advocate for that, ili hao wazazi at least wao wanapata mahali pa kupeleka hao watoto, alafu jioni wanaenda kuwachukua na wapate pia kutembea kwenda kutafuta riziki ya watoto wale wengine. Kuna haja kubwa sana ya serikali kuingilia kati na waweze kusaidia wazazi walio na watoto walemavu, na ili waweze kujisikia kuwa hata wao sio, they are not exceptional, wanaingia na kufanya kazi ya, wanaingia katika shughuli zingine kama mtu wa kawaida. Lit kod kuyo koro kwako gwenge.